Penje laktar chenro makende mabiro ni achiel kachiel kaka lera mogi TV kamwacho ni ngima en mwandu kamwangi e gigo mopogore opogore manyalo miyo kwa bed kod ngima makare e dendwa. Mabro taye chenro ni en Andruth Otieno kenda mor mokalo ni wendo wa kendo daktari wa osechopo e studio ka. Yena munda miaro wake obiswa ni nyinge nga en wuod kanye kata doko ni oken wenda ahinya kata ne modhi mi watu kwa maka uono. Machiegni daktari e penj laktar. Erokamano. Iluonga ne Bildad Okwama, alony korka wang'. An daktari ma thiedho tuoche mag wang', gitimo operations mag wang'. Kawuono wadhi wuoye wach hinyruok mar wang'. En wanyalo geng'o nade nikech geng'o ber malo thieth. To ka bedni wang'i ohinyore cha, be koro wadang'eyo ni ka in jatuo kata ng'ama rito jatuo kata ng'ama nitie gi ng'ama wang'o ohinyore cha, to wanyalo timo nang'o. Mano e twak ma kawuono madwa timo mondo wawuoye. Nyakwara Mugajuang mana kaka winjo Dr. Bildad owacho no en hinyruok mag wang'. King'iyo wang'i inyalo ng'iye tiwacho ni kata hinyore to pod anyalo dong' gi wang' machielo mondo mi ati godo. To seche ma odong' achiel no bende onyalo tiyo kaka ne gin ariyo cha. Koso ber kirito gi giduto te. Daktari seche mwacho hinyruok mag wang'. Wang' yango e dhok mayot e dholo mayot. Nikech ng'eni wang' nitiere kod gik mang'eny mokalo manyalo kelo ne hinyruok kata chandruok. Seche ma wacho hinyruok mar wang', wadwa ti wakwong wang'i en ng'awa. Onyalo bet nyathi skul ma pencil ochuoyo wang'e. Onyalo bet ng'ama ntiere puodho ma kane obet kata ne otiyo gi chemicals ka to kire wang'e. Onyalo bet kata mekanika man loso mtoka to chuma ogoyo wang'e. Kata onyalo bet ja welding man weld to gimoro okire kuome. Onyalo bet kata ng'ama ne wuothe bath ndara to buro odonje korka wang'e. Koro gik ainago endo ntiere kuonde mag wang' ma onyalo omiyo. To nikech wang' en kuma ma wawacho ga ni en very sensitive. En ng'eny nyaka warite kabisa. Nikech kikoponi ideko matin kama endi to inyalo lalo wang'i cha. Nitie jomoko be ma seche moko kohinyo wang'e to kuongo dhi e chemist kar mondo dhi e daktari mar wang'. Mano be nyalo omo ng'ama miyo thieth cha. Okawo dakika mang'eny manyalo miyo be kendo wang'i yudo korka lal mar wang' cha nikech isedeko gi thieth mano onego bed ni atimo makare cha. Koro seche ma wacho ni ati hinyruok mar wang', wantiere gi kuonde mag wang' ma kaponi ihinyri to chuno mana ni nyaka teri idhi e osuptal mapiyo, to en mana nyaka bed daktari mar wang' cha. Awinjo ka imiwa ranyisi mopogore opogore manyalo kelonwa hinyruok mag wang'. Awinjo kikwano nyaka buru manyalo donje wang'. Samoro ng'ato ne wang'o welding to mach mag welding ka okirore modonje wang'. Samoro ng'ato ntiere mjengo simiti odonje wang'e. Samoro acid odonje wang' ng'ato. To mana kaka ileronwa hinyruok mar acid kachiel kod mar simiti opogore kod mar buru kata mar pencil chuoyo wang' ng'ato. To bende odhi kelonwa hinyruoge ma opogore opogore. Thothne ka wang'iyo wang' kata ka waweyo wang' ni kuonde mane mar wang' fuon mane mar wang' mathoro ga hinyore odiechieng' kodiechieng' kata jogo ma ineno mantiere ga kod hinyruok mag wang'. Joma waneno ntiere kiyo mar wang'. To kiyo mar wang' ni en ming'e ni en man oko kabisa. Koro onyalo yudo hinyruok mapiyo. Koro seche ma oyudo cha wawacho ga ni blunt. Blunt en mani ohinyri tonge kaka wang'iyo wang'i to pod en intact kaka entiere cha. To ntiere ma ka gimoro nyalo hinyo wang'i to otucho wang'i. Koro mano en hinyruok mopogre. Korka hinyruok mar ka gimoro goyo wang'i mane ma kawaida ma onge gima kwa neno en mana daktari mar wang' che manyalo ng'eyo shida mane mantiere mar wang'. Koro ibo yudo ng'at ma ka seche moko gimoro goyo wang'e to ochako gi rem. Kata wang'e che nyalo bet marakwar. Kata onyalo chako golo pi wang' mang'eny. Owacho ywak rem to wang'e cha be medo bet marakwar kabisa. Kata neno maricha nyako chako bet piny. Nyalo bet ni kiyo cha ogwarore. Kata nyalo bet ni ei wang'i kacha chande ntiere ga reaction ma bet seche ma gimoro goyo wang'i. Kata nyalo bet ni remo chako wuok gi ei wang'i kucho chonde. Mano wane moko waneno, ibiro kono ni gimoro nogoyi kata ng'ato nogoyo wang'i to neno maricho chako bet mamirmir. Koro kibiro kwaneno to wayudo ka remo ntiere ei wang'i. Kata ntiere ng'at ma inyalo goyo kata gimoro nyalo tuomo wang'i ka nok ing'eyo cha. To tiyo ler mar pien mar wang' ma chien kocha chande owalore. To seche ma owalore cha to neno maricha chako dok piny. Koro chuno mani seche ma ng'ato wacho ka ni nitie gima nogoyo wang'e kata ng'ato goyo
kata gimoro tucho kata nogoyo musmwal to odonjo otucho wang'e cha to koro wang'iyo ni to kuonde mage ma musmwal cha hinyruok wuoke. Moro ka wanyalo yudo picha mar wang' mangima ma bende ibro ng'iyonwa fuoni mopogore mag wang' ma iwachonwa gi. Awinjo kimulo leche mag wang', awinjo kimulo kiyo mar wang', awinjo kimulo kata bende iwacho ni tok wang'ie kocha remo nyalo chwer, kata kiyo mar wang' nyalo tore kata onyalo gwarore, ma magi te gin hinyruoge mopogore opogore. To bende kaka niwacho ni ng'ata nyalo yudo hinyruok mag wang'. Thothne ji dhi e pharmacy kata od yath ng'iewo yath. Nyisa rach maduong' mar dhi e pharmacy kapok wadonjo e fuoni mamoko mag twakni, mar dhi e pharmacy kapok idhi ir laktar molony e weche wang' kaka in kama koro. Koro seche ma wacho ni kaka jatuo ka gimoro ng'ato nyalo goyo wang'e kaka seche moko waseyudo vijende mabiro ni gi dhawo, kana gi dhawo to ogo ngumo. To seche mogo ngum cha to chako wacho ni wang'e cha chako neno mamirmir. Kobiro cha to wayudo ka remo wuok e wang'e. To maning'e ni en ng'ama nyaka chuno ni nyaka timne surgery mapiyo oluok remo cha uwuoge wang'e. Kech ka remo cha ne bete i wang'i ka chande to nyalo miyo pressure cha bet mang'eny. To ka pressure cha ng'eny to odhi diyo leche mag wang' to ichako lalo korka neno. Korka kiyo mar wang'i cha be. Kiyo be mar wang'i cha kaponi gimoro tucho. Ing'e ni en nyaka twang'a sechego. To koro seche ma ka okotwang'e sechego to inyalo chako omo shida. Koro gima be wacho ni ati seche ma gimoro otuomo wang'i kata kiyo mar wang'i cha to otuch. Ing'e seche midhi e chemist, ja chemist ok nyal ng'eyo. Nikech wantiere machine motiyo godo ma tekre ne ng'eny cha mamiyo koro waneno ka nitie gima notucho wang'i to wacho ni koro mae to nyaka twang'. Seche midhi e chemist to bokawo yath. Yath miole. Ting'e ni wang'i ni otuch. To nyiso ni yadh cha dhi donje i wang'i. Ochal ka gimi kawo chemical tichaki iole yadhola to donje i wang'i. To seche modonje i wang'i cha en yath moko nego bed ni donje i wang'i. En yath mitiyo ga godo mana korka oko mar wang'. Koro mano nyalo omo shida maduong'. Koro gimomiyo wacho ni ati wanywa ni dhi. Ka seche 12 kata seche 24 okonego bed ni kalo kapok ichopo e suptal to in idhi e chemist ibo yudo ka gibiro ga bang' sa kata maromo ndalo 3 kata ndalo 2. Ting'e mano yudo ka koro wang' cha osechako kethre kata osechako bet gi tutu e wang'i kacha chande. Gimomiyo wacho ni seche ma gimoro tuomo wang'i nikech ok wanyal ng'eyo ka en tok wang'i emo hinyre kata remo wuok kata gimoro tucho. Chuno nyaka idhi e suptal mar wang' mapiyo. Kaito bende leronwa ga chenro mar penj laktar ka ani nitiere kuonde moko kokethore wang' to moro ok nyal losi, ok nyal bedo reversed. Manyalo kelo ng'ato bedo muofu. Omiyo gima daktari wachono en gima wakawe kod pek madwarore. Kik ibed kod hinyruok tidhi e od yath inyiewo yath dhi achiel kachiel nyaka e suptal e laktar molony e weche mag wang'. Daktari nitiere ka kod picha mar wang'. Ni wachonwa kacha ni thothne hinyruok thoro ga bedo e kiyo mar wang'. Ginyalo bedo e leche mag wang' kaachiel kod fuoni mopogore opogore. Wuothe kodwa ka kuma thoro ga hinyore odiechieng' kodiechieng' kaka seche ma ji tiyo tijegi ka nyithindo dhi e skul kod gik ma kamago. Koro pien mar wang' marachar cha en gamae. En ing'e ni en momiyo koro orito wang'i kabisa. Kata gimoro kin kech ing'e ni otegno kabisa. To ka gimoro otuche to onyalo tuche to donjo. Obro donjo. To kuonde gi nitiere gi leche. Koro ing'e seche modonjo to tucho to onyalo donjo tuch wang'i to mano be dhi omo shida. Koro ing'e ni en gima amora ma omo solonga gimoro tuch nyalo omo infection. Mawacho ga ni infection. Kech en koro nitiere kuma bacteria ka nyalo donjo godo to omo infection. Kuma wacho en mbele kaendi ma e kiyo mar wang'. To kiyo mar wang' ni en ga very clear chal ka glass. En on gimone obed ni gware kata onego bed ni ati tuche. Seche mo tuch kama endi to ing'e ni ka nitiere pi to pigne mamiyo wang'i bet gi shape kaka nitiere. Seche mo tuch to gik moko wuok oko to nyalo miyo koro kendo chako bet matin. To seche mo bet matin to kodhi tiyo maber. Koro kiyo mar wang' ni nyaka rit ga. Koro gimoro nyalo bet kata bur kaka jo welding kobiro ga to wang'o ka. Ting'e ni seche mowang'o onyalo wang'o ka koko rwak glasses to chako wang'o koro nyalo miyo ng'ato bet muofu kanyendo. Kata kotuch ka gimoro tucho kata musmwal kata kedi kata pencil to chuno ni nyaka twang'e. Kidonje iye ka gimoro goyo ga wang'i ma kabisa to straka remo nyalo bet kae.
koro remo ka pong kaendi to be chako omo shida, koro ng'ato ok boneno maber, bochuno ni nyaka watim operation wagol remo. And then mae kuma wacho ga ni nitiere ga gi chiero. Seche ma wacho ga ni nitiere gi chiero cha, embi ng'eni seche mo gimoro nyalo tucho to biro nyaka ma goyo ka. Embi ng'eni en lens. To lens ni en be very clear nikech okonyo be korka neno. Seche ma gimoro goyo wang'i cha, to en kaka entiere ni onyalo bet gi chiero. Ma wacho ni chiero ma wuok nkech otuo gimoro goyo wang'i, hinyruok mar wang'. To chiero nyalo bet kata gi nkech iga mari. Koro ma endi to no chiero mabiro nkech gimoro goyo. Koro bochuno ni chiero be nyaka wuok. Alafu toke ka endi neno ka ntiere leche mag remo ka endi. And then ka endi be wantiere gi mae mowacho ni ler madhi e obwongo matiyo cha. Koro seche ma gimoro ka ng'ato goyo ngum kabisa, force cha biro ga, to kobiro kama endi, to ko odok kama endi to owalo toke kaendi. Seche mowalo toke kaendi ni, chuno mani nyaki bi tim surgery no mondo oduogo makre koni endi. Seche ma ng'ato kobiro mapiyo cha, obo biro modeko. To kobiro ga modeko to onge gima wanyalo timo. Kata kapo ni surgery cha itimo, tinyalo time to lakini wang' chok dhi neno maber. Kopogre ka ni biro before kapokoro sa 12 kata ndalo achiel, opogre gi ka ng'ato mobiro bang' ndalo 3. Koro nyalo omo. Em gima wacho ni gigi te kaka waneno gini, gin kuonde moko no bed nat hinyruok bede. Hinyruok kobete to datuo deko cha, to nyalo omo shida kendo mar neno mar wang'. Ma gimoyudo ka daktari ni ji omilre amila gi gimoro amora, to wang' kik ng'ato milre godo nikech wang' en delicate, entiere kod leche matindo tindo, entiere kod nyaka ler maduong' madhi nyaka e obwongo, entiere kata ka owalore kaka ok onego bed ni owalore to ng'ato nyalo wito tekone mar neno. To ing'eyo ni samoro gimoro timorega ka ng'ato ok ong'eyo ni gimoro dhi timore. En gimoro kata accident kata masira. Kuom ranyisi kapo nono ni ne ng'ato ruo simiti. To simiti odonje wang'e. Ng'ato samoro ne nitiere kod acid, onyalo bedo ni otimo gimoro amora gi acid. Acid nyalo donje wang'e kuom hawi marach. Okang' mokwongo ma ng'ato nyalo bedo ni timo en ang'o kapok ochopo e siptal, nikech ng'ini samoro siptal bor, to ka abendo wanyalo dwaro first aid mondo wakony wang'ni mondo mi kik seche mochopo e siptal to sekelo chandruok. Antiere kod cases ariyo, acid kachiel kod simiti. Nikech iwacho naga ni simiti rach saidi. Simiti rach nikech ing'eni seche modonje wang'i cha, to omedo chal ka gima ochamo, okunyo. To seche mokunyo cha, which means omedo donjo ei wang'i, gi e iye. Koro onego bed ni iluoko wang'i seche ma either kata obed acid kata obed simiti. Onego bed ni iluoko wang'i seche go. Iluoko gima dakika 20 kama iluoko gi pi mar tap ma rani. To seche miluoko cha, ka wach ni en wang'a ma koni endi, kora chich, ema acid no donje. Ka seche ma luoko wang'a, ok onego bed ni aluoko wang'a ka wang'a ni ma iluoko gi malo, nikech onyalo bet pi motimo ting'o acid kata simiti ka chak wuok donje wang'ni to boro omo shida. Koro nyak bed korka wang'i maber cha mabet gi malo. Seche miluoko cha to pig cha luoko gi koni, ridre piny gi wuok korka wang' mohinyore cha. Acid en seche mo odonje wang'i cha, to chal ka gima obo wang'o, lakini oketo adhola kacha chande. Koro ing'eni ok onyal medo donje i wang'i. Ma ok okunye. En mane pogruok ne gi kowacho ga ni ati gi korka simiti. Alkaline ma wacho no. En ing'eni omedo kunyo. But acid to bo ging'o. Though obo wang'o to obo keto adhola ma permanent. But mano dwaro ni seche ma gimoro donje. Ken acid kata kaka jopur. Ing'eni seche ma fertilizer ka. Ing'eni gin tiere ga gi chemicals gi mang'eny. Iluoko wang'i no seche ma piyo. Seche miwache ni iluoke ni Dr. Bildad, onego bed ni iluoko morome idunyo koso iolaola pi, isplash pi. Ponono ni kiluoko kidunyo onyalo kelo hinyruok koso? Gima dwaro ga ni en pi mamol. Pi mamol cha miyo waonge gi rusa ma miyo kata particle kata modong matin cha bete wang'i kacha chande medo wang'o pien mar wang' kata kuonde mopogre mag wang'. Koro wadare ni seche ma ka ng'ato nyalo yudo gimo nyalo yudo monyalo tuom godo. Kar kinyalo dhi e tap tibo bet abet tap nikech ng'eni en tap pi mawuok. To ka onge to nyalo manyo jag kata gimoro maduong' manyalo miyo iolo pi mamol cha seche. Nikech wadare ni ati iole kamano, iluoko wang'i kamano kuom dakika 20. To seche miluoko kamano ok nyis ni kik idhi e osiptal. Mano gima wadwaro ga ni mano konyo zaidi nikech obo
miyo gik mano donje wangi ka ok kaw dakika mang'eny wangi ka chani ge seche moko inyalo wuok kumone ibo dhi e hospital bang' saa 4 kamae mondo ichop e hospital mar wang' kuma ntiere to seche ma ka en wach kata ma obed mana saa 2 kata 2 hours kata 3 adek seche adek mano nyalo miyo pien wang'i cha medo wang'. Koro luoko cha miyo duoko chien teko mar simiti ka bete wang'i no. Koro mano romo ga lokruok maduong'. Kuom jomosaga luoko wenge gi kabiro e hospital to wayudo ka at least simiti kata acid mano donje wang'e cha ok oketho wang'e no kuom kiwango maduong'. En chenro mar penj laktar Nyakwar Ramogi Ajwang' biro ni achiel kachiel kaka le Ramogi TV kamwacho ni ngima en mwandu hinyruok mag wang' gibire kidenje mopogore opogore e yore mopogore opogore onyalo bedo kuom nyathi kata kuom ng'at mang'ongo to wach maduong' mokalo ka ni tem matek ichope hospital e seche matin kaka nyalore to kapono ni podi manyo kaka ichope hospital ka gimoro olore to tem yole pi to obed pi mamol yienwa wakaw yoyo ka waduogo to wadhi nyime kod kidieny mar ariyo seche makaw yoyo ni ka itiere kod penjo orna ote machuoka namba na mar SMS en 23600. I'm so excited. Leo tuna celebrate Amani. Hey girls! I hope mko ready. Mko ready kabisa, but I feel a bit tired. Come on girl, trust me, this time round tuko sorted. Nishabook Wigo na nime add stop, so msipanic. Nitawapika doorstep. Wow, umefika haraka. Cheers! Darren, thank you so much. Welcome. Have a good day. When it matters, we go. Download the WeGo right app now on App Store or Play Store. Powered by Citizen. Ng'ama dwa chako pidho anguro onyiew anguro kuom japith mar anguro ma iye osepong'. Onge ng'ama nyalo ng'eyo osiep mantiere kindwa. Dial *811*271# to get To God Be the Glory as your skiza tune. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu wantiere kod Dr. Bildad wang'iyo hinyruok mag wang'. Waneno kacha kidienje mopogore opogore mag hinyruok kod gigo minyalo timo kapo nono ni acid kata simiti kata gik modonje wang' odonje wang'i en olo pi ka iringo matek idhi e hospital ok idhi e hospital idhi ir laktar molony e weche mag wang'. Namba mar SMS en 23600. Daktari antiere kod penjo moko inyalo yiena kawo? Owacho kacha ni iluonge ni Meshak Gaga Jaustangi mawuok Kauma Junction penjna laktar ni ne orego ne noeroga tugo gi chag ochok kane pod otin ma chag ojuok nodonje wang'e koro gino osekete gi rem chakre kane en higni 5 nyaka sani ojahigni 26 samoro obiro gi rem to ochako lal
ere kaka inyalo konye mondo mi oyud konyruok chago juok ok ang'eyo king'eyo juok Dr. Bill. Ang'eyo juok machalo chak kama endi en bi ng'eni gi chemical chalo chemical koro kodonjo wang' ting'eni mbo nyalo ilo wang'i kabisa. Koro nikech wan kiyo mar wang' ok ang'e ni kiyo mar wang'e to nyalo bet chal nadi lakini gima kaber to wawacho ga ni seche mintiere gi shida mar wang' kaka ojuok kodonjo kokawo higni bok wanyalo wacho ni higni mang'eny go nyalo omo chandruok no sani onyalo bet en shida moro kendo ma ok en shida mar ojuok cha lakini ber ka obiro nikech wadwa ni wang'e be ni ojuogni noketho kiyo mar wang' kose pod kiyo mar wang' marom nadi koro be chuno man nyako bi nikech nitie mashin mwang'iyo godo kiyo nitiere scans ma be watimo ga korka kiyo mar wang' cha to seche mwatimo kamano to koro wabokoni kiyo ni en wadwa weye kamae kose en kiyo monego ket kiyo moro kabet kamanendo to be wanyalo weyo kamanendo to wapimi korka ngolo waneni da ngolo cha be onyalo medo tekre mar wang'i cha mondo inen maber koro en ng'ama nyo wakon nyako bi e osuptal mar wang' Erokamano ahinya ageno ni yudo duoko tema tekine laktar molony e weche mag wang' kae to ibro nyisi kendo ibro pimni to kethore ka en kethruok okethore marom nade to bende inyalo rese. Adwa ni mondo mi koro wadonje e ot. Yudo ka ot ka bende nitiere gik mopogore opogore ma ji thoro ga tiyo godo ma bende nyalo kelo hinyruok mag wang'. Gik moko kaka gige luoko kata gige ler. Inyalo mulo ne nyikora mugi ajwang' ni gin kaka mage to inyalo kelo chandruoge kaka mage e wang'. Koro kaki nitiere ot nitiere sabun nyalo donje wang'i mago be nyalo shida mag wang' korka mon madwa ni koro mondo wang'i nikech ing'eni kwatiyo gi products mag itiyo godo korka wang' seche moko kaka eyelashes magiketo kata gi pencil magitiyo godo ka waneno ka donjo ga e wang' to gimbe gintiere gi chemicals gi omo irritation mago nyalo ko omo korka shida mag allergy gima wacho be kendo ni seche moko ka intiere gik moko kaka kitchen nyithindo tugo ga to giringo ber ka iketo gik moko ma bith ka iket gik kuma bet maber kech nyathi nyalo kawo pala to tugo godo to chuoyo wang' nyathi kech wasayudo kamanendo min nyathi nowuok oweyo nyithindo gitugo oyudo ka achiel otne gitugo gi pala ochuoyo wang'e koro ing'eni chuno be mago gik ma nyaka iket kuonde mabor chemicals matiyo kata mag luoko mag goyo duster kata gik moko kaka Harpic gini ka nyalo kirre e wang'i be chuno be ni sechego ka otimre kamano to chuno nyaka itimang'o nyaka iluok ni maber nitie joma be tiyo gi chemicals moko magolo fumes ka iro to iro go be nyalo timang'o donjo korka wang' koro mago be wadwa ni ati mondo watim nadi mondo ber ka ibet ka nitie gimitimo kamano to inyalo nyiewo plastic mag angolo ka tirwako man kidino wang'i kisetieko timo general cleaning mag loso ot maber kama chande to iduoko ikano angolo no Antiere kod penjo mowuok kuom Omondi openjo ni ok onyal neno gik mondiki e TV nyaka ochore mana machiegni mano nyiso nang'o ojagni 44 osebedo kod hinyruoge mag wang' kosango matimore e wengene ma nyaka ochore machiegni koko nyalo somo gima ntiere koro ka machiegni machiegni edho nyalo bet ok onen gik mabor kata ok onen gik mantiere machiegni ng'ama osechopo higa 40 be sechego neno mar neno gik matindo ka be obet ni chako lal mano ng'ama wacho ni nyaka yud ga angolo mar somo koro en ing'eni nikech en gi higa 44 to wacho kichako higa 40 to ichako lalo korka neno gik matindo ka machuno nyaka miyi angolo nikech mano lure en lokruok mabiro gi higa mari koro eto bochuno nyaka dhi e osuptal wapime korka angolo wang'e ni kiwango mane monego miye then wamiye to boneno maber. Wadonje weche mag domestic violence. Yudo ka ji nitiere e ot samoro ji nitiere kod tulo makinde ka kinde mag ot ma jomoko en wang'i no wang'i mosike hinyruok mag wang' kotenore kod tulo mag udi dinwaya koro mano daktari kinyalo yiena akawi simu. Yes. Hello penj laktar. Hello. Penj laktar hello. Wuog Lucy. Apenjo ni ya. Machiegni. Wengena nochakore last year. Negichako ni ira kaguonyogi. Koro naguonyogi mang'eny. Koro kachako sani nadhi osiptal to dakteche go nomiya yedhe makete.
Koro aduoga keto yath, koro kana aduoga awe yath, kana to ging'isa ni koro aket awe keto yath koro gimiya angolo. Angolo no be sani arwake to seche ma chieng' rieny mang'eny ma buru ng'eny, to wenge na gayudo ka koro ila mang'eny kendo amedo go koro gimedo bedo marer. Koro napenjo ni nyaka konya nang'o. Daktari. Koro gima nyalo kone ni allergy kaka wachoga ma lura gi aluora mari korka buru en gima ka ntiere ong'eny. Allergy ok nyal ga rumo, ok wanyal ga thiedho allergy. Wanyalo ging'o kaka iwinjo. Ken ka ili to wanyalo miyi yath, ken ka wang'i bet marakwar, pi mang'eny, iwinjo ka gima ntiere buru e kuoyo e wang'i. Mano wanyalo thiedho. But ing'eni seche moko ma ng'ato be wuotho buru kodonje korka wang'i nyalo omo allergy cha, but onyalo be yudre gi infection. Infection kobet obo chako wuok gi tutu, ichako wuok rem, wang'i chako bet marakwar kata bokinen maber. Ko gima wacho ga ni en allergy wabro thiedho ka seche modok piny cha ma wang'i obet maber to wabo weyo tiyo gi yath. Kapo ni kendo ichaki bedo expose kendo ichaki iduogo kendo to wabo thiedhi. Korka angolo, allergy nyalo miyo ga lokruok mar angolo. Ke seche midunyo wang'i cha be inyalo miyo lokruok bete korka wang'i cha. Kiwango mar angolo cha be nyalo chako bet idho mos. Momiyo be wacho ga kwa yudo ka nyithindo man gi allergy wadaga ni wathiedho gi. Kech korka lokruok mar angolo no wachako yudo ka en gima chako idho mang'wech piyo kuom joma be pok othiedh gi allergy nikech gidunyo wang'i kabisa. Koro en wabo wacho ni mokwongo dhi mondo thiedhe, bang' kosa thiedhe tibo pimo wang'i kendo mondo wang'e ka angolo cha onego lokne koso onego med tiyo gi angolo mentiere godo. To allergy madinwe kaka koro mare no ne ile to guonyo chakoro ka angolo manyalo kelo ne chandruok ma permanent kata kethruok mar wang' manyaka chieng'. Omo lokruok nikech kaka wacho kiyo maler mana wacho ni en ntiere ga kaka obet ga. Seche midunyo wang'i cha kabisa to nyalo medo bet mabith. Beno bet ne mabith cha ema miyo kiwango mar angolo cha nyidho malo. To medo bet ne mabith cha be nyalo omo tuchruok mar korka wang' mabo miyo ni kendo wachako otimni gima wacho ga ni corneal transplant iketo ni kiyo moro mar wang'. Koro ber ka mondo wathiedho allergy cha. Nikech allergy ntiere be gi stages gi mag thieth. Seche ma ntiere yath ma koketie kok ti to bochuno ni waloko korka thieth mar wang'i wamiyi kendo yath mopogre gi misabet kitiyogo nikech yath ma intiere godo no kiwango ne ni piny moloyo kiwango ma wang' dwaro mondo mi allergy cha mondo wathiedhi. Wadoge domestic violence daktari. Korka domestic violence wawacho ga ni kech wasayudo a case moro mane wayudo e suptal ma dhako ogo gi dichuo to kaka nogoye cha nogoye gi rungu. Ting'eni rungu ok inyal pon nikech en gotieno korka iyudo ga be gin ga jok ma seche moko madho kong'o gi mer and then obiro. Koro ing'e seche ma ogoyo to ok ong'e ni ogoyo nade. Seche ma nobiro to wayudo ka koro kaka nowacho kiyo mar wang' cha ng'adre pien marachar ni be oseyiech. Koro gik mag wang' ka owuok oko. Kuma kochopo kumoro ma wanyalo ng'iyo to bo wacho ni ok wanyal rito wang'no kamano chuno ni nyaka wagol wang' cha. Koro ing'eni seche ma wagolo wang' cha nikech wang'no ok bokonyi nikech kwa weye kamano endo to dhi bet gi infection to kobet gi infection nyalo donjo obwongo to kodonjo obwongo to mano kendo is a very different case ma nyalo omo hinyruok korka jatuo. Koro chuno ga ka kochopo ga to wang'iyo ni wang'ni waweye kamae kose nyaka wagol. Chuno ni nyaka wagol wang'. To seche ma wagolo wang' cha nyiso ni idong' gi wang' achiel. Koro most domestic violence mwayudo ga kuom dichuo kata kuom dhako iyudo ga ka omo ga chances mang'eny mar ng'ato lalo wang'e cha nikech kaka goch ma obiro godo cha en ga ma kiwango maduong' kabisa gi force kabisa ma onge gima wanyalo timo. Kata inyalo yudo ni kata ka poni noko yiech to chien pien ka wang' kocha chande be okethre ma onge kaka inyalo duok minen kendo. Hello penjo laktar. Atimu mosawito jawinjo nano nyakwara muge jwanga namba na mar SMS en 336 hinyruok mag wang' ginyalo chako e yor oyuma kata e yor tugo inyoga igoga ng'ato
nyalo chopo kama inyalo gol wang'e no nikech force mani kete wang'no. Daktari antiere kod penjo wukom Osewe Vitalis, upenjo laktar ni kama thuol okire olape e wang' inyalo kony bang' seche adi, ikonye nade ka thuol okiro olaw e wang' ng'ato? Wadwaro ni ati mano nyaka bi e osiptal. En ng'ama okwadwa kata man emergency. Ting emergency ok wawach ga ati idwani mondo iriti. Kech seche ma thuol okelo olape cha e wang'i, ing'eni en chemical to chako donjo. Owang'o pien mar wang'. To gi chemical no be kod donjo korka ler nyalo omo permanent vision chan. Kech ng'e ko wang'o korka ler to be okiboneno. Koro wadaga seche mokire kama nendo tiluoko mapiyo. Gi pi mamol cha. Luok mapiyo. Then obie e suptal. Seche mobiro e suptal cha then tiere yedhe mabe wadhi miye. En ng'ama iluwo machiegni mondo mi kiko timnadi kiko lor korka wang'e cha. Gima omoga lal mar wang' sana kopogre gi kiyo mar wang' kaendi kata kuma bet ga gi chiero cha en ga ler mar wang'. Ler mar wang' ema kobedo affected kabisa to bibo yudo ka ng'ato neno mare cha bet mamir kabisa. Antiere kod Dan e line. Dan, halo penj laktar. Laktar nyara jot. Machiegni. Apenjo niya. Asebedo gi shida mar ka sama chieng' rieny ka wuotho chieng' tanwang'o ka tiwana chwero pi kabisa. Kata ka neno light moko mag colored sana mikiti matatu. Ka donji matatu ka light gun kitu koro kaneni. Na tiwana chwero zaidi. Nyalo bedo ni shida nitie kani. Erokamano nyadano, wadhi make gi simb dano no, kaeto ka waduogo to wadhi chako kod mar dana, omiyo ka waduogo bende pod wabodhi nyime kod kawo simbe kik dhi mabor, kik isude nyakwara Mogi Ajwang'. Welcome to Thailand. Experience 10 unforgettable nights through Thailand and Laos. Explore the vibrant streets and nightlife of Bangkok. Walk through Asian temples. Experience local markets, hidden caves, waterfalls, and mountain views. Visit elephant sanctuaries up close. And somehow, every day feels like a completely different adventure. Experience Thailand with View Travel starting from $3,400 per person sharing. Visit www.viewtravel.com or call 0703-254-254 to book. View Travel. Dream, explore, discover. Every day begins with one choice. A choice to glow. Every step builds confidence. Every moment lets you shine. Nice and Lovely Lemon Extract Lotion infused with vitamin C for visible glow and sunflower seed oil for 48-hour nourishment. See me glow. Kinde mar uso maduong' midendo ni Royal Mabati Mega Seal ochopo. Tikod steel trusses, studs and channel e keto ceiling, decker tile ego witado kod garage e umo Royal Canopy. Bende wakelo ni box kod corrugated profile, brick tile, euro tile, roman tile kod mwandu mago witado ne gedo mari. Ne mathot, you are tall and mar 0722 638383 etimo oda mari. Parin wakelo mwandu mainyo kodwa nonu maonge chudo. Royal Mabati Factory, roof ni Royal. Seche duto maber yudo ga chandruok moro amora, mage seche ma juogi ni mago siep chirga. Kanye ma wibil ga nok onego bed ni bedo siepni. Onego bed ni seche go bedo jawasiki. Iwinja adier. There is fear of failure and there is also fear of success. Now you'd wonder, why would anyone fear success? Why would you fear success? Success is big. Success means a change of lifestyle.
Success means you are in the public eye. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. We are the legitimate leader party founding members, recognized by the law. And the only thing that is waiting is the issuance of the registration certificate. Duond buch Linda Party oramo ni gine weg nying Linda kako machielo kweth mar Edwin Sifuna Todo yiene gi manandiko nying mar Mwananchi kapod iwinjo ywakgi. It's a collective commitment by institutions, leaders, communities, and citizens to begin the work of prevention of violence early enough. E kinde maluoro nitie ni siasa nyalo lokore masira yiero magana 2027 duol mar NCIC, IEBC kod Tendarita oramo mar keto mise mag geng'o tulo. Wasebedo kagiwalal, wasewito engineers mang'eny nam ka kendo jonam ma waitong'o from the Ugandan side. Kechido ka gi cross border to gichando jowa kabisa. Jolupo ma osenge ywak wiro chruok arita kwe ma osekelo lal mar yedhi kod mwandu mamoko. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu en hinyruok mag wang' mane twak odiochieng' ma kawuono ka bende anyalo jiwi mondo mi go sime mondo mi ipenj laktar nikech kia kelo chandruok. Daktari kapok wadonjo weche mag thieth antiere kod penjo owuok na kuom Vitalis kapok adonjo mar Vitalis owacho na kacha ojegni 60 kod 69 years owacho ni tinde unjo ka gik moko float e wang'e ahinya samosomo en short sighted orwako angolo seche te mano jane kaine county 001 openyo debede ni ang'o matimore wenge ng'e debede ni float ang'o ma float e wenge ne kako wacho no gima wacho ga ni nikech iga mar ng'ato kolokre gi korka wang' kuma no wacho ni nitiere korka leche cha embe nitiere ga gi pi to pigno en moro ma matik chelo wacho ni mopoto koro seche ma ng'ato ike medo cha to o medo bet moro ma ochalo karo kaka pigno bedo mapek en mapek and then ochako bet koro o medo dok koro ma light cha maliw koro wuok kuom mapek obet maliw seche mo bet maliw cha gik ma nitiere ma miyo ga component ma wacho ni ma nitiere iye kacha chande ma seche mo wuok mapek cha obet maliw cha gigendo gichako makre to ka gimakre cha koro olos gimo machalo usi ne makoro oneno ka float kanyendo mage maluongo ga ni floaters koro bonene seche moko kobiro diere ka bonene pone odang neno gimoro to nyalo chako wuok kendo gino chako wak but ok en nitiere gi shida korka wang'e kanyendo nikech mano en lokruok malure gi higra onge gi shida mobrome korka wang'i unless ka en gimoro ma ochako bet mang'eny ma koro miyo koro kinen maber cha to mano nyalo miyo koro mondo wane laktar but ka en gimoro ma obira to kendo chako lal nikech bo winjo ga seche moko wacho ni anya gimoro machal ka lwang'ni okalo kamae katemo golo kamae to kuogi antiere kod simu halo penj laktar halo penj laktar halo yes machiegni awinji Malinda machiegni Linda penj laktar daktari ko winje maber kosi ni winje maber apano wacho ni ka ochuore to kendo omedo guonyo mano korka chuorok mar wang' cha wasawacho ga ni ka onge gima otuomo wang'i to nyalo bet korka allergy kata nyalo bet gi infection to infection go bo opogore mane manyalo miyo ler mag wang' cha chako bet ma very sensitive kech ka seche mantiere ler kama chande to ichako winjo korka rem
koro mano chuno ni en ng'ama nyaka bi thiedhi. Gima wacho ga nikech ok wanyal ng'eyo wang' makwar oom gi ang'o, chuno nyaka wane kok wang'e then wamiyi yath makare. Koro chuno ga mani seche ma iwinjo rem nikech ok onego bed ni iwinjo rem. Kiwinjo rem wang'i chwore, iwinjo rem ili iguonyo pi wang'i wuor chwero pi mang'eny, chuno nyaka idhi e osuptal mondo waneni. Kosaneno kok wabomiyi yath makare. Ng'ato biro e osiptal entiere kod hinyruok mar wang', owacho ni samoro de bed ni gimoro notuomo wang'e kata gimoro nodonje wang'e, osebet koole pi to koro ochopo e osiptal. Thothne ichako ga gi kanye ma iwuoth kode okang' kata wadonjo weche mag thieth seche ma pod wabomedo kawo simbe kata ote mantie. Koro gima wacho ga mokwongo seche mochopo cha wada ng'e ni neno mare ni en kiwango mane. Nikech ng'ama bobiro ma pod onyalo somo chat. Tere ng'ama bobiro to bowacho ni en oneno ok oneno mana mudho. Maning'e ni kowacho ni oneno mudho wachako paro en tong wang'i chien kocha chande korka lero ka ohinyore koso ok ohinyore. Kata be remo be bet ni chwer mang'eny ma koro sabet ka miyo koro wang'i cha ok nen. Kokoso en koro chiero maom gi korka hinyruok mar wang'. Koro seche mobiro cha to ibo kawe okuongo somo, wadang'e no somo kiwango mane mondo wang'e ni neno mare cha. Mano bo miyowa kiwango mar hinyruok mar wang'. Kosa kanyo endo to daktari bo nene. Daktari koseneno to wada chako ng'eyo kiyo mar wang' ohinyre, remo ntiere mawuok ei wang'i, ntiere chiero ma sechego mosabet kanyo ka be waneno. Ntiere kendo kuonde moko mag wang' mohinyre monego bed ni be itwang'o. Kowuok kanyo endo to ibo ore scan. Ntiere scan ma itimoga. Scan ema miyo wang'eyo kocha chande ka ler mar wang' cha owere kata ok owere. Kata ka ntiere remo mawuok gi korka chien mar kuma bet ga gi lemo wacho ga ni lens cha. Embing'eno nyalo bet gi remo. Remo nyalo bet gi korka mbele kata remo nyalo bet gi korka chien. Korka chien chuno ni scan ema kwatimo to bomiyo wang'eyo ka ntiere remo chien kanyo endo kata ntiere scan ntiere korka kuma ler owere cha. Wanyalo make kar ler kanyo wakawie simu. Halo penj laktar. Hello. Machiegni penj laktar. Apenjo laktar ne. An gi shida mar chakre mar tiyo mar 11. Gik moko ma ringe kor yamo gi nogo wang'a gotieno kariembo apiko. Koro gini ketamo kiny kachiel to wang'a chwero pi mang'eny kapok oneno ler. Asedhi e osiptal momiya yedhe mabedo dawa to tamore rumo. Pod tiyo gi yedhe go nyaka sani. Tiyo gi yedhe mag drops nyalo kelo shida ne wang'a to nane penjoro. Erokamano ahinya daktari. Koro korka penjo to ok ang'e nodhi e osuptal mane, ka nodhi e osuptal mar wang' kata nodhi e osuptal od yath. Koro gima wacho ga nikech waseyudo ga jo apiko be seche moko ka gorwako to helmet cha ok orwake maber nikech kiyo mar helmet cha nyaka idin godo korka wang'i. Nikech seche ma ibedo gi speed ka gino goyoga to omo reaction. Seche ma omo reaction cha e wang'i cha ntiere yath monego bed ni ati itiyo godo. Koro kobiro korka osuptal mar wang' then wang'iyo wabong'eyo ni ka en reaction cha en kiwango mane then ntiere yath mibomiye. Seche moko kiwango mar yath be motiyo godo be ni piny. Gima be wacho ga ni jotuo ntiere ga gi yath mowacho ga ni steroids gi. Steroids gi koti kodgi kuom ndalo mang'eny, ndalo mathoth go to nyalo omo pressure mar wang'. Koro chuno be ni nyaka wang'e be ni wang'iyo ni watiyo gi yath ka kuom kiwango marom nadi kolure gi thieth makare. Koro kwaneno ka reaction cha chako dok piny to wachako duoko be kiwango mar yath. Kente jotuo mwasakonoga ni yadhni kikawo wadami yadhni itiyo kode bang' dakika achiel. Sa achiel ka sa achiel itimo nadi iketo yath. Boyudo kata obuk keto yath kuom ndalo kuom 12 kama endi. Chuno nyaka oket yath nyaka ang' seche modhi nindo koka reaction cha nyalo dok chien. Kwayudo ka thieth wadhi godo maber then wachako duoko kiwango mar yath cha nyaka piny nyaka chieng' mwa waweyo tiyo gi yath. Ne wantiere weche mag thieth Dr. Bildad. Yes. Koro jatuo osedonjo korka daktari wasawacho ni wadwaro scan wadhi watimo scan. Seche mwatimo scan cha bong' nyisowa kaka onego watim. Koro kaponi kiyo mar wang'i cha otuchga to nyaka twang'e. Kaponi ati ntiere adhola e kiyo mar wang'i cha to chuno nyaka wamiyi yath. To yath koko miye wadwa ne adhola cha mondo ochang mapiyo.
Kech wasayudo kuma gimoro no ogwaro wang'i kaka lo. Seche ma lo donjo wang'i cha oluongo ga gimomo ga ni fungal infection. To fungal infection cha bera. Koro ibo yudo kithiedhi gi yath mag antibiotics mimi korka wang'. Kech adhola chaka medre e kiyo mar wang'i cha, to nyalo omo tuchruok mar kiyo no, to chuno ni koro nyaka watim nadi, nyaka waket kiyo moro. Koro mago thieth, koro wanyalo mi yath kapo ni onge gimo otucho wang'i. But kapo ni wang' cha bet ka motuch, to chuno mana ni nyaka twang' wang'. Ka korka chiero biro korka inyruok mar wang', to chuno be ni chiero no nyaka tim nadi, nyaka koro gole mondo ket lens e wang'i. Korka ler ka owere kocha chande, chuno be ni nyaka tim nadi, nyaka tim ni operation mondo duok ler cha oduogo magre. Alafu ka be poni oyud remo wuok korka chien mar wang' kocha chande, be chuno ni remo no nyaka tim nadi, nyaka gol. Antiere kod Dan, halo, penj laktar. Halo Ruth. Machiegni? Ma Dan gutini kama gambo komondo. Machiegni Dan. Apenjo penjo ariyo. Ka ng'ama nigi wang'e okethore obedo gi chiero, be nitie surgery minyal tim ma ywe chiero cha ma wang' duogne mol. Kaeto ng'ato nyalo nyuolo nyathi ma wang'e obam. Be nitie surgery minyalo tim ne nyathini? Hello? Wawinji maler? Be nitie surgery minyalo tim ne nyathini ma rwakne wang' moro moti gi wang' moro, kata jomoko wacho ni samoro inyalo ket kata wang' diel kata wang' rombo moro ma ng'ato neno maber. Erokamano ahinya Dan. Daktari? Ko chiero nitiere gi thieth, but chiero be wawacho ga nati en omega ng'o. Kan korka inyruok mar wang' wabogolo chiero. Wanyalo golo chiero kata kik waket lens cha. To kan chiero mabiro gi korka iga mar ng'ato, to mano ten chiero minyalo gol to iketo ne lens cha, to obo timo nade, obo neno maber. Tiere chiero moko mabiro nikech pressure mar wang', to mano be inyalo yudo ka seche moko daktari nyalo wacho ni wagol chiero no kata kik wagol. Ko penjo kuor kuom ka nyathi, mano mawacho ga ni squint. Wang' achiel ng'iyo oko, wang' achiel ng'iyo maber, achiel nyalo ng'iyo oko kata nyalo ng'iyo iye. Mano ken gi nyathi ma kamano endo, to surgery inyalo tim, to inyalo tim surgery no to oneno maber. Nitiere moko be ma wamiya angolo to correct. Koro wachako ga gi angolo. Ka angolo ok nyal, then kok watimo nade, wadhi korka operation. To mano ten thieth mantiere ga. Mawach mar keto wang' diel kata wang' paka, mano en gima mano wasewacho ni onge ga, ok wanyal ga timo kamano. Daktari, wach mogik kwatieko chenro ma kawuono, kapo ni ng'ato wiye wil gi gik mang'eny ma wawache chenro ma kawuono, ang'o mok diher mondo mi wiwa wil godo? Gima kik wiwa wil godo en kaka wanyalo rito wang'. Rito wang' cha ema miyo kech ka gimoro donjo wasewacho ni nyaka waluok wang'wa, kata obed buru kata obed seche ma gimoro donjo nyaka iluok wang'i. Dhi e thieth e suptal mapiyo. Seche midhi e suptal mapiyo cha wanyalo ng'eyo ni ten kiwango mane ma wadil godo, ang'o ma wadil godo, to wakonyi korka makare. Nyiewo yath ma e chemist seche tebe wawacho ni watim nadi mondo waaye. Kuom jok matiye factories, factory go nyaka gibed ga joma imiyo gi thieth ma protective gears, nyaka oti gi angolo. Ka en korka welding, to nyaka bed ni otimo ang'o, orwako ga angolo cha mamiyo mondo kik gik moko tim nadi donjo wang'e. Ka en joma be tiye puodho ma itiyo gi sprays gi gik moko mang'eny, to chuno be ni nyaka itim nadi, bed gi gik mag aina go. To korka nyithindo be wacho ni jopuonj nyaka bed ni ati wuoyo gi nyithindo. Nitiere tugo moko ma nyithindo tugo godo kata gi pencil mabith kata kuma onyalo chwoyo wang' nyathi. Korka skul be nyaka wabed ni wawacho ga kaka school health cha, wadwaro ni jopuonj be medo wacho wechegi kuom nyithindo mondo gibed gi rit wengegi, mondo kik gibed nadi, gibed ni gihinyore be e skul. To seche ma gihinyore cha be wame otim nadi mondo nyithindo gikon jonyuol mondo nyathi ome suptal mapiyo. Erokamano nyamor, kendo duoko ni erokamano mathoth kuom twak maler mimiyo wa odiochieng' ma kawuono. Ponono ni ng'ato dwa tudore kodi, wanyalo yudi kanye? Anyalo miyo gi namba mar simo man 0729 77
4815 072977 4815 kopogre gi kanyo to nikech jo korwa gi ginyalo biro Kisumu clinic wa osuptandwa ma Kisumu mantiere bath Uzima University. Erokamano nya Dr. Bildad ageno ni odiochieng' machielo ka luongi e weche mag wang' gi iboduogo mondo mi med puonjwa wabed kod ngima mag wang' makare. Erokamano ahinya. Mano e Dr. Bildad Okwama en laktar molony e weche mag wang' kotieko twagni duto te owacho ni warit wenge wa wawuogi jopuonj bende girit wenge nyithindo gipuonj nyithindo kendo wang'e kaka wanyalo jologi kata wanyalo konyogi mapiyo piyo kaka nyalore ponono ni hinyruok moro obede. Ne oganda wa mochung' ne chenro ni kidenye mopogore opogore jogo mochung' ne taya duola kachiel kod ler mar studio erokamano mathoth ne daktari marwa erokamano mang'eny Dr. Bildad ne producer na Papecho Okoth Nyameja kachiel kod director na Alex erokamano ahinya maduong' moloyo in jahera mar chenro mar penj laktar wamed kete kandalo mondo wayud kaka wanyalo bedo kod ngima makare nikech ngima en mwandu nyaka kendo odiochieng' machielo ni luonga ni Ruth Otieno oriti uru masane.